En mor maraja neno ni medo kete Ramogi TV machiegni weche manyien ma kagi kacha odhiambo masani bende biro bedo mor mara mar somote mari machuok mioronwa kokale laini maro mar ote machuok ma en 2-6-000 kapok wakelo ni thuond weche adimba wawinjane thuond weche. As we speak, we are holding 3 persons of interests as at now, and we should be able to bring in more people. Obila oyango ni gisemako achije moko adek ewi kuo mar bunde kod magina manyokwale tesendo obila ma Kipasi e kaunti ma Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono timo limbe e kaunti ma Kwale mar tego weche mag dongruok. To jaod bura ma Sirisia John Waluke owe thuolo gi Rambun kirito winjo bura mochwalo ka kwedo twech mare e jela nikech keth mar mibadhi. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend migao masaga Simon Chelogui okwedo weche moko manche ne fuong'ore ni jomole ochulo hola mar Hustler Fund ibiro go fwai mar omenda maromo $10 million. Kano twago jofwamb weche apisi mare, Chelogui nolero ni fwai makamano ibiro manago jota chenro mag hola makamano mibiro yudo koda ketho matiyo marach kod hola mar Hustler Fund. Ne odhi nyime kod yango ni Hustler Fund jolo thoth jopiny maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi kuom miyogi hola e nengo mapiny mar chako kendo medo dongo helini magi. Chelogui bende nomedo lero ni jogo madwaro hola makamano ok bidwaro mondo mi ondikre kendo gibiro yudo hola makamano kokalo kuom simbgi mag ong'we yamo. Defaulters will be fined up to Kenya shillings 10 million. There is no such a thing. The penalties outlined in the regulations, which is the normal BFM regulations, target fund officials who may embezzle or misappropriate. No registration is required, and all that will be required is to dial a code. I've already signed a request to CSICT. Jatend migao mar weche tudruok manyasani Eliud Owalo otelo ne chenro mar pogo chiemo e gwenge ma Nyanza. Kawuono Owalo ne ni e gwenge ma Siaya kama ne opoge chiemo. The vulnerable. So chiemo ni okel ne joma thagre malich ahinya. An kawuono akan komit Eliud wacho obodhi medo chiemo kodok Nairobi. Ber koserach. Nyasaye ong'eyo gimomiyo timo gige. Mheshimiwa go yiero kamano kidok kibedo gi mwandu mar piny ilaro. Andalo mane mjumbe mararieda nagero lab kilomita 92. Nikech mwandu onge piny momeo to onge piny modhier. Mheshimiwa ka utudu muloso ndara ni ohala mawuok e game kind game Galego gi Ugunja biro loko ngima ma jot. Oserumo. Sani ko en sa mar tiyo ne jomage jopiny. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza ka en bo William Ruto wabiro tiyo gi jotendu moyier koda ma ok oyier. Ber kosi ok ber. Ber kosi ok ber. One government ariyo, national government motelne gi Ruto kucha to gi county government mani piny ka motelne gi joma moko. Wan wabiro tiyo gi county wayie ikre mar mondo wati gi county governments bende nikech giduto gin government monego bed ni konyo ang'owa jopiny omiyo kodwa babagwa. Obila e kaunti ma Homa Bay ondhi achije moko adek kaluwore gi wach kuo mag bunde 4 kod magina maromo 110 manyokwal kowuok e tesend obila ma Kipasi mantiere kachung'od bura ma Suba North otieno ma piny norugodo nyoro. Achijego ekono maki kaluwore kod apedha ma iyeger masani obila mag okwach kich, obila mapile kod tend loch nanga dhi godo nyime gwenge ma Kipasi kod aluora mare mar manyo bundego.
Kamishna e kaunti ma Homa Bay Moses Lelan oyango meko mag achije adekgo koko ni sani odinegi kendo obila dayo dhogi e wi wach kuono kapod giluwo ndach achije mamoko. Lelan okono obila miche gi miche mawuok e kauntis mopogore opogore e gwenge ma Nyanza ne ool e alworano mar manyo jonjorego. And we should be able to bring in more people as we progress with investigations. We have mobilized enough security personnel to coordinate the search. We have also brought on board the entire Ngao infrastructure, including the Nyumba Kumi and the village elders, and also the members of the public within Kipasi area to assist us also in trying to get any vital lead as to where these firearms may be. This is criminal because looking at how the incident was executed, I think it is a high level of criminal intent which had been planned for a while. But I wish to let the perpetrators of this heinous act that we will find them. Doho mamalo e pacho ka weyo thuolo jaod bura ma Sirisia John Waluke kaluwore gi bura mar mibadhi manodonjne godo e kinde mokalo. Waluke owe thuolo gi rambud mar $10,000,000. Okang' ma kamano biro bang' kane ooro kwayo e doho maduong' ni kum mane ochiwne ne ger mokalo. Jaod bura mar Sirisia John Waluke yande nodonjne koda ketho maluoro mibadhi mar $313,000, mibadhi maluoro kuo mar omenda kowuok e bad migawo mochune kano cham e dero mar piny owacho NCPB. Waluke nodonjne gi mibadhi makamano en kanyakla gi Grace Wakungu ma en nyawadgi mane gitimo godo ohala e kambi mong'ere kaka Erad Supplies and General Contracts Limited. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu pod dhi nyime kod limo jopuonje e wi chal mar ikruok ne penj madongo ma higani. Odiechieng' ma kawuono Machogu notimo limbe e kaunti ma Homa Bay. The last 4 years, it is now the time that we reap the fruit. Then I hand over the program. It depicts. It is my sincere hope and prayer that our humble facilities will accord you a comfortable stay. We want to assure you that this year's examination have not been rigged and will never not be rigged. I understand and I know you know the difference between riggage and early exposure. Every candidate will only have a chance to see the contents of the examinations on the hour that each paper will be administered. One aspect I like you to firmly focus on this year is the second paper of each day's examination. As we are aware, we have previously had cases of early exposure arising when some unprofessional people open the second paper earlier than the scheduled time, then sneaking a few questions to innocent candidates. Obila timo nonro e wi tho mar jal moro gi jaode, tho ma ichich ni nowuok kaluwore gi gwandruok mar anyuola e gwenge mag Ikurutu e kaunti ma Kiambu. Jalup ruoth ma gweng'no Robert Lekasuyan oyango ni jalo iwacho ni nochodo ng'ut min ode kod pala kendo bang'e ero nochweyo dere e yath moro mantiere e dalano. Okwayo joma nitiere e keny mondo mi omany yore mamoko mag tieko gwandruok mag keny. Ringre ji ariyogo otere kar kano ringre mar Maralal kobila dhi nyime gi timo nonro. Mimi juzi jana hata tulikuwa na hiyo kijana, nilimuona masaa ya jioni na nikamsalimia na akanichukulia mkono. Ni rafiki yangu tu, ni fundi. Hata juzi aliniuliza kazi ya ufundi juu tunafanyanga kazi ya mjengo. Sasa akaniuliza kama kuna kazi, nikamwambia kazi ikipatikana nitamwambia. Sasa nikitoka nyumbani na kanga hapa Nguroto juu kwa shule hapo, nikiteremka ndio nimepata mtu amejihangi, kaona watu wanajiangalia, nikashangaa kuangalia, nikaona hiyo jamaa ni Mkikuyu tu, tunajuana tu kwa kuongea Kikuyu. Hiyo kitu ikaniswadi, nikasikia tena huyo madam mwingine
huyo amekufa pia naye ninamuonanga tu, tunasalimiananga tu. Hii ni mara 3 sasa watu wamemuliwa karibu na hapa barabara, na tunaomba serikali waondoe shangai iko hapa karibu. Shangai yenye inakunywa hapa tunataka serikali yaondoe mara moja, kwa sababu ni hiyo shangai ilisababisha watu wakunye na wakajua hapa. Hao watu ni wageni, walifika hata hapa kikazi kwa muda wa wiki 2 iliyopita, lakini tumeshangaa leo kwa kuona kwamba wamejitoa uhai. Ni jambo ambayo imeshangaza wenyeji sana. Mambo ambayo inapoenda mrama ama wanapokosana wasiweze kujitoa uhai, kwa sababu hii itakuwa ni picha mbaya haswa kwa wale ambao wamebaki sasa na hasa generation ambayo itakuja. Kwan mar jogo magamo midhusi mar corona e kaunti ma Siaya medore tielo machielo ma midhusi no muoch. E romo manokelo kanyakla jotend migepe e kaunti no yangore ni kwan no osemedore mokadho e thuolo ma jumbe 2. Ji 9 oseyangi nosegamo midhusi no e thuolo ma juma achiel mokalo. Kwan no osemedore ka ji 28 osegamo midhusi no e kind wuok tich ma juma ni nyaka odiechieng' manyoro. Ma koro kelo kwan jogo mosegamo midhusi mar corona no chakre tarik 1 dwe ni nyaka odiechieng' manyoro chopo 43 koriw. Oganda e kaunti no sani koro kwa mondo rit chike mag landruok midhusi mar corona mano yangi kod migawo mar thieth kama oting'o rwako abuog rombe ka giyuoro e kar hunji mar oganda kendo giyore duto mar gayo midhusi no. Ma timore kata obedo ni kaunti ma Siaya oyangi kaka namba 3 e kind kauntis mosebedo ong'ala manyime mar oganda makawo chanjo mar midhusi mar corona ka kwan atamalo 49.5 mar oganda oseyudo chanjo. Ng'ata chielo yudo hinyruok marach mokalo tok jokwadh jamni moko ma monjogi e gweng' ma Gadhanji mantiere Olmoran Division e kaunti ma Laikipia. Jalo moseyangi kaka Joseph Ng'ang'a ma jegni 45 ne omonji e kinde mane girakore gi jokwathgo mane omonjo puothegi kendo ne kwaye jamgi ka gie sani oyudo thieth e kar od thieth ma Nyahururu. Jodak gi jotelo makono koro dwaro mondo mi sirkal okony ji e tieko monj ma kinde ka kinde mikelo kod jokwath jamni malago dhok e puothegi, gino makoro monogi kata mana nindo. Hawa wafugaji na wakakuja wakaigisha ng'ombe kwa shamba, na wakati tulipoenda kuwatoa kuwauliza ni kwa nini wamefanya kukuja kuingisha ng'ombe kwa shamba, walikuja na kuanza kuleta vita, na hapo wakandunga mzee ya dada yangu mikuki 2, na walikuwa na ng'ombe, na kutoka hapo ndipo tulianza sasa kushughulika na yeye. Hali yake sasa hii sio mzuri hata kidogo. Mzee yangu alienda kutoa ng'ombe akaitana. Saa ile aliita wazee wengine hapo, wakienda kuangalia hiyo watu wa kufuga, alianza kupigwa, wakarushiwa nini, akapigwa na mikuki 2. Sasa nashindwa, serikali mnaweza nisaidia ama mnaweza kutusaidia kama watu wa Laikipia juu sasa mendungu juu ya kuenda kuuliza swali, kwa nini umeingisha shamba kwa nini ng'ombe kwa shamba yangu. Hapo hiyo kuuliza hivyo, hapo ndipo alipatia shida yake. Naomba sana serikali, kama kunawezekana, afadhali tutendee njambo. Tafadhali Deputy President, yale ambao ulisema ukiwa Githima, hakikisha ya kwamba umetekeleza, kwa sababu unajua kwamba haya mashamba tuko na title, tuko na stakabadhi na tumemiliki yale mashamba kwa sababu ni sisi tumejinunulia. Lakini wafugaji ambao wametoka pande ya Isiolo wanakuja kutufurusha. Tuhame ama tufanye nini? Yena moda tiegi kanyo chenro ni mara kagi kacha odhiambo masani makmana ni koromo saa achiel wabro kelo ni weche manyien maga ng'ich welo kaeto saa 3 weche manyien mago imore asomo otemo kariyo kende kata 3 mae na kinyi kawuok Kanyamwa awinjo kenda neno Ramogi maler Milton ma Yvonne kawuok Ringa Kojwacha neno Ramogi makare kaeto Ramogi winjore kuonde mang'eny ma Morris kanitiere Kisumu. Nyako Ramogi achope giko koromo saa achiel ibro yudo mamo
moko mathoth gi saa 3. Nyinga Milton Ochieng, bed godhiambo mokwe.